E paw tuke ni kocha mar tim Kenya, jotugo ma hikgi ni piny 17 kendo tugo tuke mag adhula Mildred Cheche ogolo ayanga nying jotugo 23 mabiro rakore gi tim mar Burundi e tuke mag manyo otiko tuke pinje duto. Tugono ma ibiro bagi chieng' Jumapil mabiro e lap ma Abebe Bakila Stadium piny mar Ethiopia biro bedo tielo mar 4 kendo mogik ka jaloch e tielo ariyogo duto biro ng'ado tiko mar tuke pinje duto. Bang' tielo mokwongo e piny mar Ethiopia, Kenya biro bago tielo mar ariyo e boma ma Nairobi tarik 16 dwe ni. Tuke mag pinje duto jotugo ma hikgi ni piny mar 17 biro bagi e piny mar Dominican Republic dwe mar 10 higani. Now venye tunarudi huko hivyo round 2, at least tulifilio grao. Sahii tumejua venye iko, si mbaya. Venye tunaenda huko hivyo tunaenda kutia bidii. At least tulisha work out about venye tulicheza na Ethiopia, tumerekebisha penye tulienda wrong. At least sahii venye tunaenda huko tunaenda ku give our best. I believe after the first leg, it will be easier to tell, or during the match, it will be easier to tell whether they are a strong side or not. But we cannot underrate any opponent. We are going there full force as we've prepared, and I think also for them, they're fully prepared. So whoever prepares well carries the day.